Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng' wagoe mbaka kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor ni daktari wa, profesa wa osechopo e studio ka okani ketho kinde kata matin abomiye thuolo mondo mi iswa ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel kok waketho sa kata matin. Prof machiegni penj laktar. Erokamano. An Profesa Joakim Osur, an aja Ugenya. To an laktar machiedho dhano yore mag sexual and reproductive health. Yes. Sexual and reproductive health. Ka iwache kamano mani wache gi kizungu, to daher mondo mi wachna go gi dholuo maber mondo mi oganda wa owinje ni sexual and reproductive health en ang'o? Riwruok mar ng'ama dichuo gi ng'ama dhako seche moko bedo gi shida. Weche madhi gi ich gi nyuol bende bedo gi shida. So weche ma an aranga ahinya en tuoche mabiro mamiyo ng'ato ok nyal riwore gi wadgi. Nitie tuoche mang'eny e yorno. Ema waluongo ni sexual health. Yes. Nitiere tuoche mang'eny e yorno. Tuoche ma thothgi mage ma thoro bedo mang'eny. Mage ma oganda wa thoro bedo godo gi chandruok nikech waseng'iyo gik mang'eny mokalo prof ka watiere kodi e twagni. Ati wacho ni en gin tuoche mang'eny. Mulna mana ria de kende kaeto wadonje twako makawuono. Nitie joma ok nyal. Giwacho ni aonge teko mar dichuo. Teko mag pacho. Nitie mon be mawinjo rem seche ma gitimo hera. Nitie chuo gi mon ma onge gi iluongo ni hamo gi Kiswahili. Onge gi gombo mar riwruok. Ging'eny nitie joma kochako timo weche go to weche timore piyo mokalo kako nego bedi. Waluongo ni premature ejaculation. Nitie mon ma be ok feel anything, ok giwinj ka nitie any feeling ma ng'ato nego bed ni nigo seche matimo weche go. Ging'eny, nitie tuoche mang'eny, yes. Erokamano ahinya. Giodiechieng' ma kawuono wadwaro mondo watim ane gima waluongo ni sexual health check. Kwacho ni sexual health check. Gi dholuo wanyalo loke nang'o mondo waloke e yo mayot mokalo. Nikech weche mag sexual health kaeto check. Aparo gima ji ong'eyo ahinya en ni giluongo ni adhi timo medical check-up. Seche moko ka ng'ato dhi e skul to inyise ni nyaka idhi ir daktari mondo orangi ane ni iti ngima kose, waluongo ni medical check-up. Or ka ng'ato dhi yudo tich inyalo nyisi ni idhi ane ocheki mondi. Or inyalo yudo ni nitie joma higa ka higa dhi to itimo negi check-up mondo gine ka gin kare kata ka gin gi tuo moro amora. Mano general check-up. Gima ji ok tim en check-up morango e yor riwruok no. Organs ma ng'ato tiyogo e yor riwruok. Sexual organs. Gi feelings go ma wawacho go. Onego bed ni ng'ato dhi itimone check-up be. Nitie joma pok obedo ga checked. Gikia kata gin kare, gikia kata gi tuo, nikech pok gibedo ga checked e hospital. Koro sexual check-up en medical check-up marango yor sexual health. Yor riwruok, yor bede achiel, yor timo weche mag hera. Emo mi wantiere kod penj daktari nikech gini wacho ga ni idhi check-up, general check-up, ing'iyo samoro en dental, ing'iyo lekeni kaka chal, samoro ing'iyo oboyeni kaka chal kod weche makamano. To sexual health check, to mano ji ok dhiga. Apani kata ambe kawuono korka winje penj laktar odiechieng' ma kawuono. To rach kabisa nikech ji mang'eny nigi shida. To nikech pok obedo ga checked, iyudo ni giling' aling'a to gichandore. To shida go kobedo checked wanyalo yudo gi chon to wachiedho gi. E yore madhi gi riwruok koni nitie shida ma waluongo ni psychological ma biro gi stress. Ma biro gi ionge peace. Chunyi chandore nikech weche go. Nitie weche mabiro gi relationship be. In kata ng'amo sekendo kata osekendi to relationship ok dhi maber. Udhaw seche te uonge peace ot. Mago duto part of gima waluongo ni sexual health check.
Ae nitie check-up ma ji ong'eyo chakoro. Midhi tibedo examined, irango ka organs ni nitie, ipimi, kao remo, itimo x-ray. Mago be en part of it. Koro kirange sexual check-up oriwo gik mang'eny ma ok time normal check-up ma ji timoga. Oriwo warango psychological health ni to in gi stress madhi e yore mag riwruok go or not, manyalo miyo kata riwruok no tami nikech stress and very bad. Or relationship ni nigi shida. Ng'e ni relationship be ichiedhoga ka nitie shida. Ka ok uwinjru udhaw seche te. Itimo gimiluongo ni therapy, couple therapy or counseling. Mondo wachiedh that relationship obed kare nikech relationship nyalo bedo matuo. Iwinjo ni ng'ato negore nikech weche hera. Mano relationship is sick. Onego bed ni chiedhe. Koro kidhi a sexual health check-up, tirango ni to in gi relationships mage. Nitie joma nigi mang'eny be. To warango ni ka in kod gi mang'eny or ka in gachiel, are they according to your values? Values ni, beliefs ni ma in go, gi relationships ma in go, gi match kose. Nikech ka ok gi match tiyudo ni bedo gi stress. Ka in ng'ama osekendo, in gi peace e ot, imor, kose kendruok ni miyo idwa tho koro. Mano relationship matuo monego chiedhi. Then warango physical health. To ing'e ni any part of the body, wawachoga ni all parts of the body, dendi kamoro amora en sex organ. Oh, okay. Yes, emomiyo inyalo dhi madho coffee gi ng'ato, to nyoni tiwinjo ka dendi change. Nikech kata tiendi is a sex organ. Oro mulo wi, tiyudo ka dendi change. So ka nitie shida any part of the body, onyalo affect sexuality ni. Koro sexual health check en very comprehensive. Yeah. Oh, emo mi wanted kod page laktar. Wapuonjore gik mang'eny mokalo. Manyiso ni seche mwatimo sexual health kaka sexual health clinic odiochieng' ma kawuono, ok en gimoro achiel. En kidienje mopogore opogore. Ichako kod obwongo ni chal nade. Ichako kating'iyo physically ichal nade. Idhi check up ing'i physically chal nade. Iwacho ni dendwa duto te fuon ka fuon en sexual organ. Achaka puonjora mano odiochieng' ma kawuono. Kati wacho kacha ni be nitiere gik moko ma nyalo timore family. Manyalo kelo a relationship, manyalo kelo chandruok e family. Joma gi monego bed ni dhi e sexual health clinic kata sexual check-up. Jite. Wacha ni jite. Nitie kata joma paro dwa kendo, to pok ne gibedo ga checked. Orin ng'ama nyako pok ne ibedo gi ng'ama dichuo, pok ibedo checked. Ok in sure ka in kare. Wawachoga ni kapok ichako timo timbego, onego check ing'e ni in kare kose. Yud advice, kata kidhi timogi, itime in a safe way. Eyo ma kendo ok omi shida. Ing'e ni sani tuoche ng'eny. Koro kidhi a sexual health check, kose check yud ni in kare, ong'e relationship ni ma in go, and is fine. To wapenjo ni to koro kidwa dhi chako wechegi, in ready koso. Kaka joma mon, mapok ochako wechegi. Ing'e ni wamiyogi vaccine mar cervical cancer. Ma kapok ichake to wamiyigo mondo kik iyud cancer. Nikech ong'ere ni sexual relationship pass virus makelo cancer no. Koro kapok ibedo ga checked, tiyudo ni gik ma kamago imiss. Ibiro bedo gi cancer bang'e. To kisebedo relationship, bedwa ni icheki every year. Nikech relationship change ga. Wawacho ni psychologically, relationship wise, dendi, anything nyalo change. Ng'ama ni paro ni hero maber cha, nyalo lokore bedo ng'ato nono. Koro kendo yudo ni in gi stress, relationship ka emomiyo ji negore. Koro kidhi e check note waneno ni to ang'o ma miyo relationship ok ni kare, to bedo solved. Or ka in gi stresses moko ma be affecti ma ok nyal mi iriwri gi ng'at mihero no, be waneno to bedo solved. Or ka dendi nigi shida, nitie kaka ng'ato nyalo yudo ich. Ing'e ni dendi bedo mopogore gi kaka ing'eye. Koro kiyudo ich, riwruok no bedo nang'o, onego ing'e. So sami yudo ich be check up dwarore. Sami change partners, ing'e ni ji change ga partners.
Joma tin e piny kama osebedo gi partner achiel. Nyaka ichenjie mane ichakogo kendo iyudie moro. Maybe mar adek okendi ori kende. Kendo i kend kae iyudo ni jomoko podi wuotho. So anytime ichange partner, wadwa ni ibed checked. Nikech relationship miwuokie cha, iwuok ka in safe kose. To midhiye ni idhi bedo safe kose. Nikech sami change partner, ikawo risk. Ing'eni en risk. Ikawo risk. Ikia gimidhi donje. Tidhi kingima kose. Ng'at midhi go ni be obe ongima kose. So anytime ichange partner be, nyaka ibed checked. Wasewacho wach ich be. Stage ka stage in life. Ka, for example, joma wa mama, ibedonje menopause. Weche dhi bedo mopogore. Nikech hormones koro odok piny. Nyaka ibed checked. Nyaka iyud advice ni to koro life ni e yor riwruok ni dhi bedo nang'o. Nikech ok odhi bedo normal. Inyalo yudo ni koro ionge feelings. Inyalo yudo ni koro in gi rem mane ionge gago. Nyaka ibed checked mondo iyud advice. Nitie kata yien mwatiyogo to make life better. Nitie tuoche mabiro kaka pressure, diabetes, gidhi affect ng'ato e yorno. Anytime ibedo diagnosed, nyaka ibed omi advice kaka inyalo cope koro gi weche mag sexuality ni. So awacha ni every year at least dichiel kama ng'ato onego bed checked. Yeah. Gin gik mang'eny mokalo daktari nikech omulo kacha lokruok mag ngima kaka piny medo lokore. Wawinjo kacha kapo nono ni en jagono mapok noriwore gi ng'ato nyaka obed checked. Ka en ng'ama miyo HPV vaccine onego bed ni miyo ng'ato. Ka en ng'ama dichuo titime nade? En ena puonj, en ena hocho, counseling koso? Ing'eni ji paroga ni ng'ama dichuo automatically ong'eyo wechego. To ayudo ni gikia. Nitie joma dhi honeymoon to ringo duogo neno daktari nikech ne pok otimo ga gigo to kia notim nang'o, luor, erection onge. Koro chon ne inyisi ni bed gi kwari moro kata neru to puonji gigo. Tinde onge ng'ama puonji. A sexual health clinic samitimo ni check eminyalo puonji, imi advice. Nitie ji man gi penjo mang'eny. Koro ng'ama dichuo be must be taught. Nikech nitie diagnosis achiel ma is very common. Waluonge ni skills deficit. Matiende ni ng'ato onge skill. Sexual skill. Okia gimotim. Koro iloro ne gi ng'ato gi wadgi e ot. Isewinjo ni kata ng'ato nyalo go nduru ni utima nadi kawuono. Nikech okia gimotim. Yeah, so kodhi check no, tipuonje what to do. Ong'eyo, obedo comfortable, obedo gi peace. Onge gi stress. Onge gi kwe. Yeah. Makikar skills deficit kanyo, mang'ato okia gimonego bed ni otimo. Okay, koro kaka inano daktari, upuonjo gi mondo mi gitim ang'o? Mondo mi obed nang'o? Mondo mi ang'o? Yena wakaw yuyo Ing'eni Yena wakaw yuyo ka waduogo to kanya mwachako godo. Okay. Mago bende ni ng'eyo jahera mar penj laktar kawacho ni ngima en mwandu. Tende ni dendi duto te, weche duto te madhi nyime kit ngimani kaka dhano onego bed ni tieko gi lakteche molony. En Professor Usuru e studio. Wakaw yuyo mana matin, waduogo bang' thuolo machok mokalo. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende ma nengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83 83. No money,
No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $840. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mondo yot thuma mar seyote kaka skiza tune mari de star aboro achiel ariyo star abiriyo aboro ang'wen hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Jahera na chungane. Ano kadani mo lidhi mabor koda kendo. En ng'ano mokidwa lalo Mr. Diwan. Kokalo Ramogi TV ngima en mondo kane pok wadhi e yueyo, Prof ne nyisowa gimoro kacha ni skills deficit. Tiende ni ng'ato kia gimonego bed notimo, ochopo kamonego bed nonyombo kata inyuome to kia gimonego bed notimo. Ema napenjo ni Prof kanyo utimo nang'o, puonje nang'o koso kila ng'ato othothone? Nitie gik mang'eny ma ji penjo. Moko inyalo paro ni obvious. Nikech nitie joma ka gidwa ni giriure didek ding'wen e otieno achiel. Ka ok otimore to paro ni en abnormal. Okia ni nitie joma riwore once in a week. Kata in a month. Kata in a month. Kata in a year. Kata in a year. Tiyudo ni a small thing kamano nyalo miyo ng'ato stress. Makeny kethre kata. Makeny kethre. Koro gina gik matindo mang'eny nikech onge ng'ama osepuonjiga, koro ikia ni tim nang'o. You know? Nikech gigi ok gin automatic. Emomiyo nipuonjowa chon kane watindo. Ndalo mane systems tiyo. Tinde system ok ti. Wan Nairobi, ionge Dauka, ionge Neru. The first thing miyudo en boyfriend or girlfriend. Tu chaka tikia ni timang'o. Yeah. Ntiere point mani wacho kacha Prof ni kapo nono ni gimoro timore kiti gima to nego beni dhi ne check up. Ponono ni pok idonjo e riwruok kata relationship, onego idhi check up mondo mi ng'ide ni dendi chal nade. Ponono ni riwruok ni kata relationship ni okelo gik moko kaka ich. Onego beni cheko dendi duto te nikech tiere lokruok mang'eny madhi nyime e kit ngimani. Ponono ni relationship ni okoti, onego beni ichaki cheki. Idonje machielo onego beni cheki mondo mi ng'ene ni miwuoke chal nade, midonje ni idonje kichal nade. Ponono ni koro higni loko kaka thothne tiyo no singi. Higni loko gik moko kaka menopause donjo kuom joma mine kod weche makamago. Nyaka cheki mondo mi puonji kaka onego beni idhir kod gik makamago. Or tuoche moko mang'eny ma biro gi age gi. Kaka tuoche mag pressure, diabetes kod gik makamago. Or even stresses mag life. Ne wayudo ndalo ma COVID nyocha ne nitie ni ji mang'eny nitie joma no divorce kata. Nikech life will change. Koro oyudo ni en gi jaot throughout. Olor ni gi ot. Gichako dhao. Life will change. Stresses ng'eny. Pesa dhi piny. Winjruok onge.
ng'eny ji no divorce, ne nitie divorces mang'eny. So kata mana those changes in life, ber mondo ipenj ni to how will it affect, odhi affect relationship na nade. Nitie joma owe mon dala tiyo Nairobi, or gi Nairobi dhako tiyo another city or another country, to gin together. Jogo seche moko nigi shida sana. Onego ibi winji ni to ang'o manyalo timore now that one a long distance relationship. Wa manage nadi to remain together. Yeah, so gigi te affect ngima. Seche moko kata mana yudo tich maber. Ing'e ni nitie kata mon mok dwa ni chuo gi oyud tije maber nikech koyudo tich maber to weche dhi kethore. En ng'ama ok nyal pesa ka en gi pesa to dwa na or gik moko lifestyle things kaka kong'o. Onego ipenj ni to amadho ga bi adek every day. En gi effect e ngimana e yor sexual life kose. Koro nitie gik mang'eny momiyo dwaro ni ng'ato obed checked, omi advice, otim ni therapy mondo obed healthy for long. Mama go bede gin duto te gilwaro weche mag ngima en mwandu e chenro mar penj laktar ka a. Prof mulo kamoro ka ani ka ber to nego bed ni kidieny ka kidieny mag ngima. Adwa kawo ranyisi achiel, kuom ranyisi ni ng'ama miyo odak dala gi nyithindo, to ng'ama wuoro nitiere Nairobi, nitiere Mombasa, nitiere kata Chemelil, nitiere town machielo. Koro ji aina gi, thothne advice mage kata check up ma itimonegi, en check up marang'o titime nang'o? Nitie joma nyalo bet apart for long to nge shida. To nitie joma ka separate kata 1 month to shida bede. Nikech nitie maybe achiel kuom gi ok nyal bedo without partner, or ng'ato suspect wadgi gichako dhaw. So onego ka in gi ng'ati ma udak go to odhi tich somewhere far from you, odhi dak mabor kodi, kaka ung'eru onego ipenj ni to ma dhi ketho ngima wakose. Nitie ji mang'eny mose nyaka ugo mbakano. Nitie jo mang'eny mose bire clinic mwawuoyo ma o change mind gi. Wacho ni an ok adhi e tijni. Wabedo. Yeah. Koro be depend ni to family ni value marom nade. Tich gi family mane ma is better. Thothne joga ka ji penjo ni ayero idwa ni mondo mi wabed ka. Seche mwabet ka mangi prof koro wawuonde ni wadake. Ang'i koro ng'ini ang' noket chiemo e mesa, ang' nokel school fees ne nyithindo, koso koro nyaka wabed abeda disciplined weche mag therapy miwacho gi mondo mi ng'ato dhi omeny to ngima ko machielo bendo yud kaka dhi mbele. Actually nitie joma ko separate mana matin kama. To kata pesa michulo go fees no bedo maonge. Nikech koro tiyo kode elsewhere. Otiyo kode yo mok kare. Seche ma ng'ato obiro gik moko mane wawacho ka otimore kit ngimane, lokruok ka obede kit ngimane, obiro iri kaka Professor Sur, abiro ne sexual check-up, adwa ni mondo mi itim na check-up. Wachako gi gomba ka mang'eny. Wadwa ng'e kaka ngimani dhi. Peace of mind. Imor kose ok imor, ang'o mamori kata ang'o mamiyo ok imor. Kata ang'o machuanyi. Ang'o machuanyi. Wadwa dhi relationships ma in go. Nitie joma nigi achiel, nitie joma nigi ariyo mong'ere, nitie joma nigi moko mabe ok ong'ere. Koro wagomba ka waneno ni to relationships gi te gi affect nade. Nitie kaka gi affect family, ka in gi family, or ka in gi families mang'eny manage kose. Then kwase ng'eyo mago te, wadhi physical health koro. Health ma ji ong'eyo cha. Mar pimo pressure, gang'ogo gi weight, gitimo tests, gitimo x-rays go, mondo wane ni to dendi is fine kose. Ya koro chakore gi waluongo ni psychological check, social health check, physical health check. Seche ma ugo x-ray, ugo ang'o x-ray prof? X-ray nyalo kaka wawacho. Ni wacho kacha ni del duto te. Ntiere kaka en part of sexual organ. Ntiere kaka onyalo trigger kata onyalo kelo paro mag weche mag timo hera. Seche ma ni go x-ray, ang'o mi go x-ray? Wa mi example achiel. Cancer mar thuno en very common.
part of sexual health check en rango ni to thund mama ni kare kose. Wacheke, nitie physical check, ae nitie wanyalo timo ultrasound kata wanyalo timo gima waluongo ni mammography, ma en x-ray. So organ ka organ nitie kaka icheko. Kata mana organ mar apenjo ga joma chuo, for example. Ingeni nitie ultrasound mwatimo piny kocha marango organ mar dichuo. Apenjo gi gani to be osetimnie ga mano. To giwaro ni ultrasound mar duong' ng'ama dichuo be itimoga. Mago te itimo. Mondo wang'e ni in kare or not. Ing'e ni nikech culture, nikech ok wawuo a lot about sex. Nitie ji manigi abnormalities mang'eny to gikia. Nitie organs go. Kata mana male organ miparo ni ng'ato nyalo bedo nong'eyo. It's not automatic. Nitie joma osebiro nikech ok ginyal yudo nyathi. Ticheke for the first time ng'ama dichuo. Normally gi blame ga joma mon. Giwacho ni mama ni ok nyal nyuol. But kicheke ng'ama dichuo no. Tiyudo ni kata duong'ne is not normal. Tipenje ni be isegarango. Ing'e ni ma is not normal. Wacho ni anakia. Apa no make kanyo kar normal gi ok normal. Ahinya kuom joma chuo nikech joma chuo thothne ging'eyo ni gin normal. To in kaka laktari wacho ni samoro ma ok normal ma ang' nyalo kelo chandruok mopogore opogore. Mondo mi nyisa ni normal chal nade, mok normal kata abnormal chal nade ka wadhi kidieny machielo. Seche ogogo ben no ka penjo sedonjo. Ka mang'eny mokalo prof ma ang' wayude thuolo mondo mi yud kaka inyalo duoko gi mondo mi ogandawa oyud konyruok. Waka uywe wadonje kidieny mar adek ma en kidieny ni bed thuolo nyaka Ramogi ajwang sexual health check-up. Mana kaka wadhiga check-up mar pressure, idhi check-up mar dendi kaka ng'ama miyo, kaka joma chuo, kare weche mag nyodo gi onego bed ni ng'ato dhiga check-up. Mano an bende winje chenro mar penjo laktar. Kidieny mar adek kik bai kata matin, kik isudi. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim, and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viewsasa. There is so much to explore. Nyanya ni kochako, nyanya nigi stem moko tegno. Koro waketo ga tonde gi chon, eka koro nyanya ka chako bedo mapek ma koro dwa chako nolwar to wachako nare. Mbalariany ma pacho ka idwaro ni oduok omenda maloyo milion 17 mar siro jopuonjre ma nonro wacho ni ne ok ochopo ne jopuonjre go. And we allow the Kenya Kwanza people to do the amendments as they wish and pass the bill. Sasa nyinyi mnaambiwa mtoka nje muende nyumbani. Waneno ni mondo wawuogru oko nikech kwa bet kacha waraba stamp. Jood bura mag Azimio ng'anyo network tok jood bura mag Kenya Kwanza lwaro lokruok duto mane ochwal mag osuru mag udi ma nengo yueyo e od bura. I would say 90% of them are doing well. Homa Bay, Kakamega, and Taita Taveta. Yeah, the others are paying. Counties ma Nairobi, Homa Bay kod Kakamega oyang ni ema nigi gope modhuro mag duol machwalo yedhe pacho ka KEMSA.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kidieny ni en mari bed thuolo mokalo mondo mi penjo duto te ma inyalo bedo kodo. Kata kamano kane pok wadhi e yueyo ne la professor nyisowa kacha ni nitiere normal kod abnormal. Kaka dhano onego bed ni ng'eyo kaka fuonde ni chal. Ka ponono ni fuonde ni ok gin normal to gichal nade kata iwinje ang'o. Kanyo machako do kapok achako kawo penjo prof. So nitie moko mabe ok inyal kata feel ni tuo. To karo kin kare. To nitie moko ma iwinjo kituo. Iwinjo ka dendi ok ni kare. Koro aparo ni gimomiyo waluonge ni check up en ni ok onego irit mondo iwinj marach kapok ibiro mondo orangi. Emomiyo wawacho ni at least dichiel e higa orangi one ka in kare. Nikech nitie moko ma ok iwinj anything. Ena ni with time idhi bedo gi shida. For example, kwa yudo ni relationship ok ni kare. Onyalo chakore mos. Ka onge gimotim with time. Divorce akiang'o jigore. So kichako chon, iwacho ni chako chon do dhi ajuoga. Aneno ka penjo osechako donjo ka prof tadwa ni mondo wakawie moko kuom penjo gi kapok wadhi nyime kod twakwa. Ayudo ote ka amowuok kuom Zena wacho kacha ni entiere kod penjo obedo ga gi rem e seche ma obede achiel gi jaode ahinya e pinyi. Debe ni en bedo nego bedo dhi sexual check up to debe ni ang'o matimore e kit ngimane nikech weche mag bedo gi rem gi bede ni wasiwuoyo diere moro. Nitie mon mang'eny ma winjo rem seche ma gitimo hera. Ok en normal. Tawinjo seche moko giwacho ni napenjo osiepna to nyisa ni ji te bedo ga gi rem. Ok en normal. Nyaka idhi orang nang'o matimi. Kaka mar piny ich no nyalo bedo kata infection. Ma ka ok ochiedhi to with time cause damage. Oketho gik moko e iye kucho ma kata nyuol bedo shida. Koro cheko ni to ang'o makelo rem. Seche mag gitimo hera. Important kabisa. Ok en normal Zena. Antiere kod Jacqueline e line. Hello Jackie, penj laktar. Oimore ahinya machiegni. Napenjo ni ya. Kamano. Kariwore gi jaoda to gilony kapok release to ok ni watimo pile en mana kata dichiel kata diriyo seche moko gino timo seche moko gino ok timo koro adwani laktar okone ni nyalo bedo ni mana ang'o matimo. Iwacho ni ang'o matimi? Ka wariwore gi jaoda to seche moko gilony kapok release. Iwinjo? So ok ni watimo pile seche moko wariwore kata diriyo kata dichiel siro ka gino seche moko watimo laktar kani seche moko nyalo bedo tuo to nyalo bedo ni ang'o ma nyalo bedo ni timore. Iwacho no okawo thuolo malach kapok o-release Openjo ni mano normal kose mano ok normal. Waluongo ni delayed ejaculation. Nitie ga premature gi delayed. Joma nigi delayed no nitie moko ma be ok tiek. Gidhi adhiya ma 1 hour rumo ma iwacho ni koro wawawe yani otamore. En tuo. So iwacho ni Jacqueline otim nang'o prof? So en tuo. Nitie gik mang'eny makelo delayed ejaculation. Seche moko kata hormone problems kele. Koro watimo ga check up, warango watimo all those tests mondo wang'e ni to ang'o makele then ichiedhe kaluwore gi gima kele. Prof wang'eyo kacha check up mar kuonde mag nyodo kata weche mag nyodo ma iwacho kacha ni kaber to diriyo kata dichiel e higa. Yie mondo miaka wesimbo oranga kata wadhi nyime. Oranga, hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Machiegni, Pascal? Apenjo kama indi. Opo ni nitiere kaka une kinde mag riwruok. Tipo mana kamoro wach moro mano kwanyi matin to ne uselose. Tipo mana ka pachide adhiya dichiel ma teko ni pok ogore piny ma baji olwar dichiel. Ma bende nyalo chuno ni achop mane laktar to soma bedo nade. Mano penjo mokwongo. Penjo mar ariyo. Ka un kod ng'ato, tudwa ni mondo uriwru. Edo sigu mana kod
ugwe badi mani be nari kamoro ito intuolo ni sirikori daktar mdolo anene manu iro ibede ni kosa ni kon mani kuso ibede ni yebe ni ni gobeni itimo ne dimondo none ikechi dichuo ikore to miuto poko ikore kare e penjo ne mokwongo wacho ni nitie gima biro dichiel to lalo pachi to samoro nitie kod stress moro e process no tipoka wiyo duong ochopo kacha ipuonje jaka mano onego bed ni ng'ato manyo kony koso mano is very common nitie joma timo gigi to wiye ok ni kanyo pache ni mabor to kai pachi ni mabor dendi koro give up be mago e stresses ma wawacho ka to nyalo bedo so serious ma koro weche ok dhi maber anytime michako ti fail so nyaki bed wang'e nang'o matimi ichiedhe through gima waluongo ni therapy ma en iluongo ni talk treatment wanene ang'o matimi momiyo ok inyal concentrate magi mitemo nyisowa ka prof ni kata nodoko ni jochwanyore godiechieng kata odoko ni gik moko ok dhi maber kapono ni uchopo ni koro dwa ni ubede achiel kaka family to mondo koro pachi mondo mi gol e gik manosetimore tiket pachi ka nikech ka pachi onge ka to onge gima dhi timore actually pachi obede ng'ama in goni ing'e ni pachi nyalo bedo somewhere else to in gi ng'ato ka pachi obed e ng'at ma in go yeah. To mar ariyo penjo ni ng'ato dhiro lwete owacho nang'o cha ng'ato go lwete matiende ni kot o make advances to jaode ok dwa o resist mano is the word o resist ok odwa there is a reason aparo ni ok giwuo koro ok ong'eyo nang'o matimo jaode seche moko chunye onge wechego seche moko agidhao chunye chandore mon sana winjoga marach sana ka usedhao pok utieko gima udhao to in isedhi e bedroom idwa timo gik ma idwa timo to chunye onge kanyo koro onego giwuo ane ni to ang'o matimore kindgi mano ok dwar osiptal donge nyalo dwaro osiptal nikech wuoyo gi ng'ati ok yot ing'e ni wuoyo tek molo kata chieth so seche moko dwaro ni third party okonyu mondo uwuo emomiyo ji nyalo dak kata ndalo 2-3 e ot to kuwuo ng'ato kuwuo gi wadgi ok oyot namba mar SMS nitiere TV mari line mar simu bende nitiere TV mari kanye madwani mondo mi itudrie kodwa mondo mi prof oduok penjo duto te ma inyalo bedo godo to ka ng'ato osebiro sexual health clinic motimne check up niwacho ni kuongi wuoyo kodi itimo physical examination ing'iyo dendi kaka chal kaka ng'ama miyo ing'iyo dendi ng'ama dichuo kaka chal normal kod abnormal kamoro kacha ni wacho kacha ni ng'ato nyalo paro ni en normal to ok en normal en abnormal seche ma ng'ato winjo ang'o e dende ma bro nyiso ni en abnormal kata kone nang'o ma bro nyiso ni en abnormal koso manya kodhi adhiya ir jolony kaka in mondo mi otim check up nitie joma worried ni gin abnormal to ok gin abnormal nitie joma ok gin worried at all giparo ni gin normal kare chuny abnormal to gin abnormal koro gima duong' en ni idhi e check up at least professional orangi ing'e ni nitie akia gima miyo ji oluoro ng'ato nyalo rango face ne ang'o but when it comes to sexual organs pande za siri iluongo gi dholuo nang'o duong' ng'ato tiyudo ni kata in iwuon ok idwa range koro ikia kata ni mari ni en ga nade is it okay moko chal ga nade so mago e puonj mwamiyo ji make maka kanyo ka simu machielo ka hello penj laktar awito jawinjo nano prof niwacho kacha ni wang ni iwacho ni ka ng'ato goya pichni abich moko mag different organs mag ji to penji ni mari en mane kae most people cannot identify their own nikech pok ne ginenoga nikech ok girango ok gimule oluore en koko waluongo ni koko ma kata en normal kata abnormal ikia nonyisi ni tabia mbaya neno so ji mang'eny nigi shida to gikia ni gin gi shida nikech gikia gima normal in fact changes moko biro magin tuoche be
in that organ. Koro kapok nineno ga what a normal one is, ikia kaka mari chalga, samo change, bendikia, okibing'eyo. So, Prof, imetemo wacho kae chendo ni mana kaka ing'iyo lenda wangi, kaka ing'iyo tiendeni, kaka ing'iyo lweteni, e kaka onego bed ni ing'iyo bende? E kaka onego bed ni ing'iyo duong'ni be. Ang'e ni ng'ato koro winjo wawacho ni, to jogi dwa ni watim timbe maricho nade. But mano en part of your body. Ka lokruok nitiere tibo ng'eyo ni lokruok nitiere. Yes. Iwacho kacha ni kabeto onego bed ni ng'ato dhi e check-up dichiel e higa. Check-up ni inyalo dhi e osiptal ma pile pile koso nyaka idhi e professionals kaka in Professor Sur? Nitie professionals mana kaka nitie joma rango heart, nitie joma rango eyes, nitie jo dental, nitie joma timo sexual health. Gine ma girango wechego. Yes. Antiere kod penjo ka amowuok na kuom Linda kowuok Nairobi, wacho kacha ni to ka kano oriwore mokwongo to noneno gik moko ma rangi modwa bedo rachar e dende. Debede ni ma normal mok normal to debede ni ang'o mane timo Linda? Mano ka obed kadwa penje weche mang'eny nikech gik marachar ogwanyore or not nyalo bedo waluongo ni fungal infection, candida e kaka ji luonge. But tek mondo wang'e from that description momiyowa. Prof, Collins kowuok Siaya wacho kacha ni entiere kod chandruok mar weak erection. Ma pok wamulo donge Prof? Erection ma weak. Weak erection ma bende achiel kuom gik mowacho gi ma bende and part of erectile dysfunction. Akani en gi higni adi be? Kwa tiek somo ni mondi, yes. Kaito okonyisa ni en gi higni adi. To wacho kacha ni entiere gi chandruok mar weak erection kaito kod premature ejaculation. Ere kaka daktari nyalo konye kata wach mane ma de wach ne kotene kod chandruok ma entiere godo? Kaka isewinjo weche gi ok yot kamano, nyalo bedo a lot of problems makelo gino. Koro ka in gi shida kamano, ok gin weche michiedhe simu. Ing'e ni seche moko ayudo ji ma ok dwa kata dhi osiptal gi luor. Koro kar dhi mondo rangi oneno ang'o matimi, giringe chemist. Giringe chemist mondo ginyiew yath, ng'enyne ginyiew yath ma be ok dhi konyogi. So weche go ok yot. Ka in gi premature ejaculation, weak erection, ang'o, ber ibed gi daktari piny, otimni evaluation, full evaluation. Wang'e ane ni to ang'o makelo shida ni, then ichiedho course ne. Wabedo ga kod lakteche molony e gik mopogore opogore mana kaka niwacho Prof. Wantiere kod lakteche molony e weche mag wang', wang'eyo kuma yudo gi. Wantiere kod lakteche molony e weche mag joma mine, gynecologist, wang'eyo kama yudo gi weche mag mopogore opogore. Koko kaka idhi yud doctors gi kanye. Kosidhi e hospital moro amora tiwacho ni intiere kod chandruok mar idwa ni mondo mitim pimo mar tuoche ma korka nyodo. Gima waseyudo en ni dakteche molony e yo ma wawacho gi ok ng'eny. Ma in fact sani nitie courses ma koro wa introduce mondo wa train go doctors mondo rang weche gi be. Wayudo ji mang'eny dhi osiptal kata mana e county hospital to onge specialist. Kidhi wacho ni an gini tima to ji nyieri. Kata ing'i moko ma ing'i ni to ang'o marach kodi, ng'eny gi ginyisi ni en psychological, dhi rumo. Matiende ni ok gin trend. Koro watemo kelo courses, watemo puonjo dakteche mondo okonye wechego. Dakteche go ok ng'eny. Ok ging'eny, koro seche gi to wadwa timo nang'o, koso warita bed trained, koso waritwa namba Professor Sur mondo mwayud kaka wanyalo konyore. Kine wase answer, I'm sure ni through uoyo ni wase duoko penjo mag joma ng'eny nigo. Koro mano be wabiro dhi go mbele, joma dwa biro e clinic be wanyalo nene clinic Ka wakete yo machuo kata kwa summarize weche mag dhi sexual check-up en gima nyaka timo ne ji duto te, ibed ng'ama miyo, ibed ng'ama wuoro. Gimoro amora matimore kit gimani nyaka idhi sexual check-up.
mondo mi yud kaka inyalo timni nonro makende ng'iyane ka in kare koso kin kare nikech ponono ni ok in kare nitiere gigo ma samoro nyalo ignore to gin ranyisi ni nitiere gimoro mok ber ahinya kiketonwa summary prof e chenro ma kawuono ni ang'o ma diher mondo mi kik wiwa wil godo gi tich adek ma kawuono ni. Aparo gima wawacho ni seche moko iparo ni ngima tituo seche moko iparo ni tuo tingima wach noduong' gima nyalo konyo mondo ing'e ka in kare en mana check up mwawachono. Kiparo ni ngima tituo or kiparo ni tuo tingima gima nyalo konyo en mana check up mwawachono. Ka ok otimni check up ok inyal bedo sure. Yes. Erokamano ahinya. Antiere kod penjo manowuok e line mar Facebook page prof ani ere kaka ng'ato oluongo nying yath moro ka madaher mana ni mondo mi abiemi moro ibiro nyisowa kaka wabiro duoke kata ibiro duoke kokalo e pejwa mar penja laktar. Iwacho kacha ni inyalo wuor ni normal ok in normal dhi check up ji duto te mondo mi odhi e check up kaka ndalo sudo gik moko timore del lokore mondo mi ji odhi e check up to ponono ni ok ing'iri ga nyaki kaw thuolo ming'iri mondo mi i understand dendi kaka chala. Wach maduong' ni wacho ka ani mondo mi ing'e ka ponono ni lokruok kata chandruok nitiere dendi ka opogore kod mano. Yeah. Ing'e ni parts of the body te gin important. Face and important, chest and every part. Kik wa ignore part no nikech ji ignore. Tuoche mang'eny wuok kanyo. Ji mang'eny ose suffer waluonge ni 1% of the body. 1% no nyalo mi shida maduong'. Koro miye attention. Oduong'. Emomiyo joluo luonge ni duong'na. Oduong'. 1% osekelo chandruok omiyo 1% onego bed ni iketo ne maino. Prof pono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye namba ni mag simu kod wach mogik. Clinic nitie Nairobi ka. Ginyalo go simu to gibook. Namba en 0746 028 088. Mano gi dholuo en ang'o? 074 46 028 gi dholuo. Inyalo nono namba? 0746 028 088. Ka gigo simu to ginyalo bedo booked to warome clinic. Wach mogik iwacho na wacha ne wach mogik. Ineno gik moko ka HIV. Ineno gik moko ka abortion. Ineno nitie seche madhi e court, andiko report madhi e court ng'ato dwa divorce. Ineno weche mag mor e marriage. Or dwaro ng'ama kendi or gigo te can be solved through sexual health checkup. Nitie gik mwanyalo prevent kwa kao action e sama makare. Ka okwarito mondo shida obed maduong'. Emomiyo wacho ni miduong' duong'. Give your 1% the importance it deserves. Nikech kanyo ema weche wuokie mang'eny. To check up ni can help us mondo wa resolve problems moko. Professor Sur, erokamano mathoth kuom yudo thuolo ibiro wago mbaka e penj laktar weche mag check up kendo aduoko ni erokamano makende. Ageno ni odiochieng' machielo kwaluongi Pimo biro wago mbaka e penj laktar. Erokamano. I'm always available. Bedi puonjori achiel ariyo adek. An apuonjora mang'eny mokalo. Kata kamano owacho kacha ni dendi en dendi. 1% ma ineni luorono ema nyalo kelo ni chandruok maduong' mapok nodwaro yudi. Omiyo kakiero dendi mamoko go e kaka 1% no bende ema mondo mi iher kendo imi luor makende. To ka ineno gimoro mok ni kare tem matek mondo mi idhi check up dichiel e higa. Tok chenro ni ageno ni jibo dhi check up. Iluonga ni Ruth Otieno ne jogo picha mawa erokamano makende. Ne director na kawuono en Philip Ochieng' erokamano mathoth Wood Migori ka achiel kod producer na Pape Chokoth. Ne in jahera mar chenro mar penj laktar ageno ni puonjori oriti masani.